Iwinjo lek mar rawere? Awinjo lek mar rawere matindo kendo gin Gen Z adieri. Kiwinjo kata ka gitwak gin jowa matindo. And amor ahinya kawinjo ka olero paro manobedogo ka mokwongo nodhi e tiegruok kata mondo mi opuonjre yore monyalo puonjre go ohala gi paro moduogo fwenyo kosedhi kanyo bang' timo negi training. Omiyo en gima ber ni paro maliw manyalo konyi kaka ja ohala matin en gima rowere matindo gi itero gi gikadhe and amor ni process kata procedure kata chenro moketi en ni mokwongo chenro ni target yawuoyi matindo kata rowere matindo manie kind higni 18 kata 19 nyaka 29 kanyo. Ka gin jogo man gi ng'ol gichopo nyaka 35. To en chenro mageto jogo ma kamoro norem e form 4 kata nok okalo maber ahinya kata ok omedore medo tiegore. Koro ma en chenro manyalo konyogi. But gima duong' moloyo en ni nyaka gibed gi rieko manyasani manyalo konyogi tayo chenro go. Mokwongo nyaka gipuonjre pogo pesa gi giwegi gi mar ohala. Mano gima duong' ahinya kaka ja ohala ma nyaka ing'e. Ma kikawo ni koni gigi riwo ariwa, yande ne nitie jathurwa moro niluongo ni Mbayo Oromo. En oriwo ariwa mwanduge ma kodhi kata mana e arambe mar anyuola misolo ne liel to komiyi kigolo pesa to change ogolo ni mofukune. Koro sama ang' idwa pog meke gi mago mag liel tek. Mana ka ohala be kamano. Pesa gi michamo midak go kik riwre gi mar ohala. Omiyo ang'e ni opuonjgi ni ber ka in gi account mana mar ohala. To bende nyaka ing'e ni ok icham nyinyo. Ichamo mana pesa mowuok kuom miloso. Ichalo ng'ama opuro puodho. Ok ibi chamo kodhi mipidho. Ibiro chamo keyo mari ema ibiro koni nakeyo atamalo 50 kamoro aduoke mondo mi yuto na omedre. Atamalo 30 atigo e yora mar dak kaka anyalo konyora. Atamalo 20 akung kendo akan kendo ang'e ni opuonj gimiluongo ni haba na haba. Budget be nitie ka. Nyaka puonjgi kaka iloso budget. An amor kawinjo ka rawera matin owacho ni nopuonjgi kaka iloso budget mondo ing'e ni to sama ipango budget mari nyaka ing'e ni gino midwa ohala midwa donje en ni kidhi uso tidhi uso pesa di to sama iuso to ming'iepo go to en machal nade tiloso pesa di. Omiyo budget no kisegoro ting'e kaka itayo wechegi. Machielo en keto record maber. Nyaka ibed gi record manyiso gigo mitimo odiochieng' kodiochieng' ma ok ang' juma orumo to ikia ni itimo ang'o to igik kanye. Kamoro inyalo mor ni iuso ineno pesa to kamoro pesa mineno malong'o kare onge. Kare kamoro nyinye ma ringo koni gi koni. Machielo bende nyaka ing'e kaka igo bei. Nyaka iket bei maber. Nyaka ing'e ni kata ka ne en mana oduma ema iuso to nyaka ing'e ni oduma gorogoro en pesa adi ma atiyogo mondo abed go oduma no tadhi use pesa adi taloso pesa adi. Omiyo pricing nyaka iket bende maber ma ok ni ang' ikawo oduma ing'iewo siling kata mana 50 gorogoro tibiro use 45 kamoro ka ng'ato nyisi ni an gi pesa mang'eny kare ikia ni go ohand lal. So mago bende gin gik ma kamoro nyaka ipuonjri kato kaka ikungo kata irito pesa ma in go kaka ja ohala. Nitie gimiluongo ni cash flow management. Pesa inyalo bedo kineno ka ng'eny ahinya ahinya jogo matimo ohala ma pesa donjo mapiyo piyo. Pesa inyalo neno ni ng'eny miwe ni kata kamoro ing'weny moko itimgo gik mamoko mopogore gi kaka onego bedi. Kata ichak chiwo gowi mang'eny. Mang' sama ang' idwa dhi wero to koro ionge pesa midhi werogo. Magi gik ma watemo puonjo jogi kato nyaka ine ni matin matin bende ikawo ikano ikungo. Nyaka ibed e grube ma kamoro nitiere gi arita maber ma kiny kata ka dwa dich moro odiyi to ok idhi idonji tikaw pesa ni mitigo te midong' nono. So nyaka ibed e grup moro ma bende nigi chenro makare ma kiketo mwanduni to sama idware ka nitie gimomiyo idware malong'o eka igole, ok en gima inyalo chuoyo e lweti sa ka sa. Mago e gik mamiyo biro miyo ohala dongo. To e ohala siling' achiel kata siling' 20,000 kata 50 nyalo bedo mang'eny kata matin. Otin kitiyo kode marach, ong'eny kitiyo kode maber. Nikech matin matin no ema nyuolore. Ki ikan atamalo 20 imedo ohandi no Tibo yudo ni kama nochako 50 koro donjo 100. Ohendni osegore piny mochak gi pesa mang'eny, kata mana milionde to gore piny mapodho. To bende ohendni osedongo mochak kata gi 20,000 kata mana 10. Ng'ato nyalo kata kawo mana pesa ni an adhi mana rito chieng' chiro tawaro diel. To dienda ni kaseware tadhi use kama aloso silinga 500 kata 1000 e wiye. Mano iloso mana ohandi. Ikano mana pesa miwero go cha pod ok imulo. Kendo ichak idhi waro kendo ariyo adek. Kamano kamano to ohandi ni dongo. Kamoro iware kawuono to kamoro nikech in kata e lwasi maber inyalo chiro beche omedore. Ma e gima biro ting'o kendo konyo jowa matindo mondo odongre e yor ohala. Erokamano ahinya.